Migori. Jalup jatenda piny Kindiki otelone romo ma okelo kanyakla jodito moriwo koda ka gavanas magilose weche mag budget kod uchumi highback. Kindiki onyiso gavanas okaw ting' mar tieko chulo gope ma pod okwame counties go kendo ma osethiro dongruok mag counties. Kindiki bende wacho ni counties nyaka ne ni otimo nonro mar yango gope mowinjore chul kendo giti machiegni gi migawo mar omenda neno ni ores midhiero no. Ten migawo mar omenda John Bade kod mano mar thieth Eden Duale bende noyuoro e romo no. We have made some good progress, as I have said, around KIPES. Today, we want to make some decisions on how we progress the KIPES agenda. I want to thank my brother Waziri Lee Kinyanjui and PS industry and the teams there for the good progress, and the COG, of course, the relevant COG organs for making sure that that progress, that process on KIPES is expedited.